mamor marani yudo thuolo machielo matudi kodo kawami weche manyien mago mag OIMORE sadek mar otieno e tarik ni mar 2 dwe ni mar 12 kuma bende pod wamedo menyo weche go mabende nyayo lando kute mag ayaki pachoka mano mabende biro bedo e twak marwa mar mine wacho ka ahinya wang'iyo kedo gi kute mag ayaki e kind rowere. Wantiere koda wendo mabende nitiere studio ma Kisumu Faith Abala mabotudre kode bang'e kanyero e chenro ni mano mar mine wacho ikore kendo mar twak ni mondo wapuonjre matut mar kedo koda lando kute mag ayaki. Mano biro bedo bang'e kanyero e chenro mar mine wacho. Kata kamanero wantiere koda weche manyien mathoth mawaiko ni odhiambo masani mabende wamiyo pek gin magi. When, for example, the experts here give us the alert that the spillover is expected, we will expect to evacuate by force every affected person within a certain limited period of time. Sirkal biro daro gi thuon jogo modak machiegni kod aoche ka giyudo ote kuom jolony ni aoche go chiegni pong' kaka achiel kuom yore mageng'o thoe mikelo kod oula. Migao mar somo golo omenda maromo bilion 3.9 mar siro somb jopuonjre mang'aw e bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre. Unakuta wakati mwingine watoto waka hapendi, lakini sasa kikifika pale kwa wazazi kuna ile wanalazimisha. Kuna ushirikiano mzuri na wenzetu kutoka Tanzania kuhakikisha kwamba tunapigana vita dhidi ya dhara ya mtoto msichana. Piny owacho vita dhidi ya dhara ya mtoto msichana. Piny owacho ko kanyo mamoko ochokochen mag kedo kod nyanya mar nyiri mihiny tim e dwe ni mar 12 e sub county ma Kuria. Machiegni weche manyien mag OIMORE nyinga jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Weche gi bende yudo kokalo mbui marwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Bende nyalo luwa kokalo mano kanyiero Facebook page mara jailieta. Par bende ni intiere thuolo mar oronwa ote machoka luwero koda weche manyien mabende wakelo ni lai marwa en 2-3-600. Jogo modak kuonde ma oula thoro pongo ibiro dar gi thuon poni piny owacho yudo ote mokowuok kuom jolony ni pi nyalo muomore kendo ketho mwandu e gwengego. Jatend migao mar arita Kwe Kithure Kindiki oyango ni piny owacho biro timo duto mar reso ngima oganda kod mwandu manyalore e kinde makoth ma El Nino medo chwe e gwenge ma pachoka. Emmanuel Ochieng nigi ler mathoth. Kanoloso bang' limo yawo maduong' ma Masinga, jatend migao mar arita Kwe Kithure Kindiki oyango ni piny owacho biro kawo okenge mager kamoting'o daro jopiny gi thuon mago modak e kuonde ma pi ohula thoro pong'o kaka yo mar reso ngima kod mwandu e kinde makoth mapek mar El Nino medo chwe pachoka. So we are going to be very firm in enforcing safety measures. And therefore, when, for example, the experts here give us the alert that the spillover is expected, we will expect to evacuate by force every affected person within a certain limited period of time, and will not risk negotiating with people who want to hang around and get harmed in the process. Kindiki wacho ni piny owacho oseketo kenge moromo mar kedo kod midhiero mar kodh El Nino. Mano bende osekele pacho kaendi kendo medo kelo ka uganda jo Kenya ok onego bed kod kibaji. We are taking this as a national security matter. We already have lost quite a number of people, as you're aware, 142, which is a big number across the country. We would like not to lose an extra life if we can prevent. Kindiki oloni jokor kor lwasi podo yango ni koth El Nino nitie pacho kaendi kato bedo ni gwenge moko sanindo mel maonge koth e ndalo adek mokadho. The last few days we have not had much rains, but the experts say in another 7 days to 10 days the rains might come back, even in greater torrents, and therefore we are using this window of a few days that has been given to us by the meteorological department to prepare the country, to prepare our people, to make sure that we don't have a loss of life and property. Okwa Uganda mondo lu chik ma chiwo kod kweth mo meeting mar konyo Uganda kinde kodh El Nino kolero ni moko kuom jopiny oserem winjo kenge mayango negi mar bedo makare e kinde makoth mapek chwe e pachoka. Please obey the instructions of
the security managers at your local level. When they warn you not to proceed with your journey, please comply. It is in your interest. Olero ni piny owacho biro dhi nyime gi siro jogo mosedo midhiero ka gichiwo chiemo kod yedhe kind kony mamoko ka giseketo chiemo e kuonde moyangi kod piny owacho e kor gwenge machiegni kod oganda machoponegi mapiyo. And we have placed food in strategic places across the country, and therefore even if the rains escalate, we don't expect to have a lot of logistical challenges because we have transported that food out of Nairobi to places where it is required. We have had a few incidents where supply routes have been blocked, but we have unblocked. The last one was Mwingi Garissa. I think we unblocked it yesterday. Nyakasani. Wanoganda maromo 140 osewito ngimagi chakre koth mapek machwe mar El Nino ne chak chwe pacho ka. Ka piny owacho kwayo oganda mondo obed akicha kendo goyo lipot kaachiel kod bedo mabor gi gigo manyalo miyo giwit ngimagi. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Kotenore gi mano en bad migawo mar piny owacho mochung' ne rango apeyni ma pacho ka Kenha koni gidhi nyime kod loso apeyni ma yande pi oketho to chutho kadho wadh nam chumbi ma en bang' jokor lwasi lando ni koth mapek midendo ni El Nino kidek medo chwe pacho ka nyaka Januar e higa manyien. Midusa Peter Muruti mochung' ne Kenha kadho wadh nam chumbi okoni olalo manyien migero Mbogolo mantiere apaya maduong' kowuok Mombasa kochomo Malindi igeno ni dhi rumo e giko dweni ma en bang' pi oula ywero lalo machon mane ntiere alworano gino manorocho chenro duto mag wuoth. Moko kuom apeyni ma kodh El Nino ne oketho kadho wadh nam chumbi gin mano mawuok Likoni kochomo Lungalunga kaachiel kod apaya ma Kibarani. As has been predicted, we expect that in the next 2 weeks we might have as high rainfalls as we have experienced through November. I would like to say that we will keep surveillance of our roads, make sure that the public is informed where we are not able to where sections of our roads are declared impassable by either overtopping or washouts on our roads. We expect that we should be able to respond to any emergencies that might occur. We expect that the rains also will continue through to January, so we cannot afford to let our guard down at this point. Jiangweno wito ngimagi e kinde ma joma moko aboro to noyudo hinyruok bang' ot muomore kuomgi e kadak ma Pangani buore Nairobi. Masirano notimore e gorofa mar Bajun Towers bang' pasia mane geng'o jotich mane gero odno lwar kaluwore gi tur mar yiende mane siro pasia makamano. Kaluwore gi masirano jogedo mag udi koro jiwo mondo ne ni girito ngima jolwedo mage to moloyo e kadak ma Eastleigh kaachiel gi Pangani e kinde ma gitiyo kod yiende e kar chumbe e siro pasia mag gedo. Tumepata ya kwamba iko watu walikuwa wanapika plasta kwa ghorofa ya karibu namba 15 na zile miti ambayo sinawekelewa wanasimama wakichenga ndio zilifunjika na ndipo hao watu wakaporomoka pamoja na hizo miti. As it is right now, a number of people have been evacuated to KNH and Ladnan Hospital. Wakati walianza kujenga manyumba hapa, walikuwa na machuma. Siku hizi wameanza kuweka miti, ukiangalia na mabati ni kitu ovyo kabisa, mtu anaanguka na anaenda kabisa. Wale National Construction Authority wangekuja, waangalie ngazi zile zinatumika katika hii nyumba. Hii mkasa ikendeka na watu wengi wangekufa na watu wale wako kwa mahospitali hawangeweza kuumia. Piny owacho golo omenda maromo bilion 3.9 mar siro somb jopuonjre mawuok e familia mang'aw mantiere hikgi mokwongo e mbalariany mag piny owacho. Ma en okang' mokwongo ma bende piny owacho gole omenda mag scholarships ne siro somb jopuonjre e mbalariany e bwo lai manyien mar siro somo e yor omenda ma bende jopuonjre 115 biro yudo omenda go. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth.
En fuong'ruok ne jopuonjre ma johiga mokwongo e mbalariany mag piny owacho misiro sombgi kod sirikal tok migawo mar somo golo bilion 3.9 omenda mag scholarship e bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre e yor omenda. E oboke mar migawo mar somo ne ute fwambo, omenda ni biro dhi ne jopuonjre ma kwan gi 115,000 manoyie kwayo margi tok koro kwayo ne migawo mar somo chenro manolor tarik 29 dwe mar 11 higani. Omenda ni ibiro or achiel kachiel ne mbalariany kuonde ma jopuonjre manoyie kwayo margi mar yudo omenda ni some. Omenda ma japuonjre ka japuonjre biro yudo otenore kod kidieny mokete kod migawo mar somo tok nono yuto mar familia ne. Kochopo tarik 4 dwe mar 12 higani, mbalariany duto biro bedo ni oseyudo pok margi. Golo omenda ni chopo kwan duto mag omenda ma sirikal osegolo higani e siro somb jopuonjre mag higa mokwongo e mbalariany nyaka bilion 9.2 e bwo chenro manyien mar siro somb jopuonjre tok yange kod jatend piny William Ruto tarik 31 dwe mar 5 higani. Magi timore kata obedo ni ng'ur pod nitiere e kind jokanyo kod jonyuol e wi chenro manyien ni mar siro somb jopuonjre e mbalariany. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. E gino maneno kaka lokruok mar paro, piny owacho koro wacho ni jo Kenya ema biro wacho omenda ma gineno ni ber mondo ong'adi kuomgi ne okumba mar thieth mar SHIF. Migawo mar thieth koro chano kawo pach oganda e wi kaka onego ket omenda ming'ado ng'ato ka ng'ato 2.75 mok kal siling 5,000 kata weya e 2.75 mondo ng'ato ka ng'ato ochud kaluwore kod osache. Ma itimore sama riwruok lakteche KMBDU odhi e doho mar chungo kete tim chikni kagi wacho ni pach jokanyo ne ok okaw. Chikni yango familia kaluwore kod yuto margi. Ot ma yuto ne wuok kuom joma ondik tich biro bedo ka chulo 2.75 mar osach gi dwe ka dwe e aguch okumba thieth mar Social Health Insurance Fund. Chudo ni ibiro tim tarik 9 dwe ka dwe. Chikni bende dwaro ni omenda ming'ado ng'ato ka ng'ato ok onego bed matin ne siling 300. Ne jogo ma ok yudo sara, ibiro dwar mondo gichul 2.75 mar yuto margi nyadichiel e higa. Piny owacho oseketo kenge mag nono yuto mag jogo ma ok ondik tich ayanga. But I also want to clarify. I have seen people saying that, so that means somebody will pay 100,000 plus. No, we have a cap of 5,000 shillings. The minimum is going to be 300. And those who cannot pay, then through the means testing as determined by government, will get subsidy. Magitimore kado sani ochungo mondo chenro manyien mar okumba mano SHIF kik chak tich nyaka bi winj burano mano chwal kod riwruog lakteche ma pacho ka KMPDU. When you see the basis of that act, it's actually going to make many Kenyans have impediment, not able to access healthcare as expected. Till the time that now we have finalized the process, which includes public participation, stakeholder involvement, until we finalize that process and say, now here we have with gazetted regulations. That is the point which when we'll say, this is what we have put it at. Chung malongo ewi osuru mar okumba thieth poko bedo. Kata kamano, jatend migawo mar thieth temo neno ni chikni okadho kendo juogono ochakore mapiyo kaka nyalore. Kagi wacho ni odhi siro kendo jiwo sekta mar thieth ahinya kokalo universal health coverage. Either with a cap or without a cap, Kenyans are going to give us that decision. If we are capping, how much? All the submissions that we even did to Social Health Insurance Act, none was considered. Otherwise, if that was done, then the act in itself will have been sufficient enough. We will have not taken it to court. Kata kamano, jogo ma onge nyalo mar chulo omenda ni, piny owacho kokalo pend chik biro nono jogo madwaro kony kendo piny owacho mamalo kata mano mar county biro chudo negi. E siasa ma odiechieng' ni siasa mag temo mbi e kind jotelo mawuok e imbo mar Kenya orocho nyasi mar iko jasiasa matene mar duond bura ma ODM e kaunti ma Kakamega, Godliver Omondi, ma inde notimore kar chung od bura ma Matungu. Iko no mano yore kod ogai ma ODM Raila Odinga opong' kod ywaruok e kind rowere masiro lwero jasiasa mopogore. Gino mano miyo Raila ong'ado twak mare. Raila kata kamano oseyo jatend piny William Ruto kuom donjore gi chenro mag kambi rego niang' ma Mumias kojiwo jodak ma Kakamega mondo mi Joshua Trai thuolo mar duoko Mumias e wang'e. Chris Owino miyo waler. Amen mar siasa e kind jotelo mawuok e imbo mar Kenya ne okwako iko ma jasiasa matene mar ODM e kaunti ma Kakamega Godliver Omondi kendo chuno ogai mar ODM Raila Odinga mondo ong'ad twak mare.
Rowere majendeke omonjo kendo toyo nyamruko mar jaod bura ma Mumias East Peter Salasia e gwandruok makamano. Siasa mag kambi rego niang' mar Mumias omako mach kama Raila onyiso jatend piny William Ruto mondo mi jaket mwandu Sing'wat Rai thuolo mar chiero kambi mar Mumias ka onyiso to mare ni William Ruto biro keto kambino e lwet ng'ama ber. Raila kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna okwedo chenro mar piny owacho mar keto bad migepe mag piny owacho e lwet ji giwegi. Huyu jamaa ako pale apewa nafasi afufushe hii kiwanda. Tunaelewana vizuri? Mimi ni engineer. Mimi ni engineer. Na mimi nimeenda ndani ya hiyo kiwanda. Najua ile kazi ambayo inaendelea pale. Na najua huyu jamaa akipewa nafasi ataweza kufufusha hiyo kiwanda. La sivyo atatolewa tu, alafu wengine wanaletwa hapo, wengine tena watakudemand mpewe hapa na pata rushwa hapa. Hii itakuwa miaka 10 kabla nyinyi hajaanza kuuza miwa hapa. I strongly believe Khalwale is a good man. Alimwagika tu na rangi ya yellow ndio inamharibu, lakini ndani ya moyo wake Khalwale is a good man. Hiyo rangi mkiingiza hapa salama muoshe ishe. Khalwale ni mtu mzuri sana huyu. Khalwale, mimi nataka kukuambia uendelee kusimama na ukweli. Kama jinsi ambavyo ulisimama na mimi wakati tulisema hatuwezi kuuza Mumias na hatuwezi kuuza Nzoia. Hata wakati huu nataka usimame useme KICC hatuuzi. E kinde limbe mare mandalo abiche yimbo mar Kenya igiko dwe mar 8 higani, Ruto ne ogolo sie mager kapino ne Jeswant Rai kod Sarjit Rai e wi rocho chenro mag kambi mar Mumias kendo nyiso gi mondo giban piendegi. Kata kamano, seneta ma Kakamega Boni Khalwale odok ne chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar chiero kambi mar Mumias. Khalwale oolo koe chuny jotelo mag duond bura mar ODM mawuok e kaunti ma Kakamega bang' lieko ni moko kuom giwuondo Raila Odinga godiochieng' to kochopo gotieno to giriede kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi. Haiwezekani ati leo mchana wewe unasema uko ODM. So, Baba, I want to tell you today, if these are the kind of leaders you will go with them in 2027, hawa matapeli hawa, I want to assure you, Babu mambo itaharibika. President tumekuwa na yeye na 33 billion shillings ameondolewa. Siku yenye tumekuwa na yeye, tumekuwa na huyu Barasa, tumekuwa na huyu Nabii Nabwera, tumekuwa na huyu MB Tindimware, tumekuwa na Shinali, tumekuwa na yule wana Baholo, na Bulindo wamekuwako. You cannot be jumping this way, that way. Mirutu mag Boni Khalwale okoru mogi kanyo kama odhi nyime kod sayo ogai ma jotend migepe Musalia Mudavadi kuom bedo ohinga maduong' e dwaro mare mar bedo gavana mar kaunti ma Kakamega e yiero maduong' mokalo. Raila kata kamano ojiwo josiasa mag ODM mondo we campaigns mohiu kendo tiyo ne jopiny. Ne otiyo kod thuolono bende mar riwo jaod bura ma Mumias East Peter Salasia kod gavana ma Kakamega Fernandes Baraza kod jotelo mamoko mawuok e kauntino ma osebedo ka ok modhre pi. Mama aje hapa. Sasa kwanza nataka mtafanya pamoja na gavana. Sawa? Tumpatie gavana heshima, sawa? Hata yeye vile vile atakupatia heshima. Sawa? Shika mkono. Raila bende ojiwo jodak mawuok e yimbo mar Kenya mondo ndikore e duond bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Iwachone wachni romano mar mosro kata handshake. Sasa machele ni jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo chendo ma piny owacho mar uso moko kuom kembe mag piny owacho kowacho ni en okang' mabiro mayo Kenya historia mare mikelo kod moko kuom kembego. Kolose kar chungo od bura magem e arambe mar choko omenda mag siro chendo mag somo. Kalonzo wacho ni bedo ni kar romo mar KICC nyiso picha mar boma ma Nairobi kod piny Kenya ka piny owacho ok ne ber mare gimomiyo koro idwaro use. Kamano bende Kalonzo omedo soyo jogo ma ok dwa winjo wach Raila Odinga komedo ni tend William Ruto ok dhi maber nikech wach makamano. Patron mwenyewe by the area MCA Nyamawira. Siku hizi wanauza hata more strategic
installations, kuuza Kenya Pipeline Corporation, bomba la kubeba mafuta kutoka Mombasa mpaka inapeleka hata karibu Uganda, ni kama kuharibu hata security ya nchi. Ukiuza KICC, the face of Kenya, na ajabu ni kwamba wao ndio wanataka wanunue. This is the terrible thing about it. Na sisi hatutanyamaza, tutaambia Wakenya ukweli. Na mimi nawaomba tusimame pamoja na ujasiri. Kanyo bende machero wa kendi dakika par koda boro mosekalo toksa adek mar otieno mana banki ne machuok waduogo kawabedo koda twak marwa mangeso kangeso mara mine wacho wendo marwa Faith Abala nitiere studio makisumu kabende odhiambo makawuono wang'iyo mano kaluore koda odiochieng kedo koda kute magayaki motimo odiochieng manyoro rowere kod kute magayaki gino kenge magi mabende oseketi mosetim mar duoko landruok maga kutego mano bang dakika matin. Kata kamano odhiambo jana makapiyo jaseme iwacho ni dibed ni wo Yesu ja Nazareth nitie kuminyale yude mi wuo kode wangi wang to dikoro osemed bech muya mano gi sirikal mapacho kendi. Eriko Demo ka chunge kanyamkago Ramogi TV ler nyisna jotelo ma Migori ni daraja mawuok chunge Tunyamasare omukore mondo gilosi. Barak Ndama mano mar watho ng'er kadem pejane to pesa help mar jo college ni kanye. Comrades iwacho no denyo beril ka wuok udira Ramogi TV ler erokamano ahinya kuom ote magi gimedo mana donjo e lai marwa mar 2-3-6 kik idhi mabor. Chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. The party's on. Watu wachukuli art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Ote kaingene katoti kwa mgajuang omorahinya konchenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani lindra unyenyakati? Lungani koloko instrumental. Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. No.
naambia watu wangu mimi nishaekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Formally kwa malotu one after the other, sawa? Tunatatua melia mayo. Bazen. Rada gani msiangu? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Maze. Sasa hapo kichwa wangu. Kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Kabisa. My feel. Naipata ndio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, hii ndo zabe, sawa? Wekelea na shabiki ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani ka bet kaka Ivana. Machiegni e chenro ni mano mar mine wacho. Odiochieng' manyoro neno odiochieng' nero mabende piny ngima dhialo kenge mabende igoyo kaluwore koda kedo gi kute mag ayaki. Kata kamano ero kaluwore koda kwan mabende ne ogol en kanyero ni kwan rowere mathoth pachoka pod gamo kutego mag ayaki mane kid higni 10 nyaka 19 ka kinde mamoko dhi nyaka higni 24. Okenge mopogore bende osebed kiketo koda piny owacho mapachoka kanyakla kod counties mar geng'o landruok mag kute mag ayaki ahinya e kind rowere. En lweny mabende pod imedogo to ahinya gi sani mabende rowere go nitiere e rusa. Wang'iyane yorego mabende wanyalo konyogi godo. E twak marwa e mine wacho wantiere koda Faith Abala mabende en apisa mar riwruok mar Naya Kenya kentiere studio wa Kisumu okonyowa koda twak machalo koda mindie. OIMORE Faith idhi nade? Adhi maber, erokamano ahinya Jael. Amor bedo kawuono. Erokamano ahinya kendo karibu. Wanyinga aniluonga. Bia nyime? Okay. Erokamano. Nyinga en Faith Abala. Atiyo gi riwruok mok mar serikal miluongo ni Network for Adolescent and Youth of Africa kata idende ni Naya Kenya. Naya Kenya watiyo e counties wa mek piny Luo kae, ka watiyo e counties mag Siaya, Homa Bay, Migori gi Kisumu County, ka wasidho ratiro mar rowere e yor thieth. Erokamano. Faith, counties mabende iwachogo waneno ka odiochieng' manyoro ne omenye to mabende wanyalo puoyo en Homa Bay County e kinde machien osebede kilando ni landruok makute mag ayaki ni malo kabisa te waneno ka omedo dok piny nyaka namba 3 mak marani county ma Kisumu to koro oidho malo. Ang'o motimore Homa Bay tango matimore Kisumu? Kachako gi gima timore Kisumu manyalo wacho ni gimwaseneno kaka joma tiyo gi joma tindo kata rowere ka watiego gi e yore gi mag rito thieth. Ineno ka joma tindo ng'enygi gikoso ng'eyo tiyo gi yore mag geng'o tuoche maricho. Kata nyado ni ng'eny rowere gionge gi paro kata gionge gi the right information, gionge gi kaka ginyalo geng'o tuoche kata kaka ginyalo geng'o yemo mondo. Kendo kamano yudo ka sirikandwa ma Kisumu onge gi chenro moriere ratiro manyalo konyo rowere e yor thieth kata idendo ni youth friendly services kata youth friendly facilities. E facilities gi iyudo kata ka chenro molos gi county ging'eyo kaka rowere nyalo dhi e osuptal moyud thieth manyalo konye kata kaka onyalo puonjore geng'o tuoche machalo kaka ayaki gi kata mang'eny michalo kaka sexually transmitted diseases. Kendo sani gimwachak wayudo ni ng'eny jonyuol onge gi sama gibet gi nyithindgi mondo giwuo, mondo giwinjane ni nyathinani en ng'ama chalo nade to osiepege gin joma nade. Sani ng'eny jonyuol gima gitimo ni gimanyo pesa to ka giduogo e ot to giolo gibet kata gi nyithindgi piny mondo giwuo. Koro aparo ni mago be e kit gik matimore to kata king'iyo the kind of educational syllabus wa ma wantie godo e skunde wa, nyithindo ok puonj gik monego bed ni puonjogi e yor ritruok
e ngimagi kata ritruok kapo ni gidwa dhi achiel kata kapo ni gidwa donje keny. Ere kaka ing'ama rawera inyalo ritori mondo kik igam remo kata mondo kik iyud tuoche kaka machalo kaka ayaki. Koro aparo ni e kaunti wa ma Kisumu kae wasebedo kwatemo kaka migepe mok mek sirikal mondo wakony sirikandwa ma Kisumu mondo gibed gi chenro moriere tir matiyo gi rowere kendo gikonyo rowere mondo gibed ng'eyo ni ratichgi mar thieth en kama. To ka bed ni watiyo gi Homa Bay County be waseneno ka Homa Bay County osetema ahinya e yor mar konyo rowere. Achiel kuom yo ma Homa Bay County waseneno ka timo en tiyo gi nyamrerwa. Kendo nyamrerwa man Homa Bay osebedo ka gine ma gisidho chenro mar romo gi joma tindo kendo gine ma gi make sure ni rowere odhi thieth kendo gidhi osuptal ka en rawera mosegamo kute mag ayaki. Ere kaka nyamrerwa biro konyo nyathi ma rawera ni mondo okete osuptal kata okete gi daktari kata gi nas madhi konyo rawera ni mondo ochak chamo yath kendo mondo kata kapo ni odhi achiel ere kaka odhi konyo mondo jahera neno kata osiep neno kik gam tuoche mag ayaki. Gima kendo timore ni nyimrerwa gisenyiso gi kuonde ma ginyiso rowere kuonde ma ginyayude kony kendo gidhi nyime gi puonjo gi household kata kaka wawacho ni nyamrerwa ka nyamrera nigi ode mapa ni ong'iyo kata ma o make sure ni joma odak e odno gin joma ng'iyo hali margi mar thieth. Koro aneno ka Homa Bay County osetemo matek. Yes. Kapo kidhi nyime awinjo kami wacho no to ayenye wacho ni ni ng'eyo ok ni kare e kendo were. Aparo ni puonje wi kute mag ayaki en gino mosebed kitimo kuom higni. Nyaka sani nyalo wacho ni nitiere jogo eko mabende kia kaka kute mag ayaki landre mabende miyo ni podo onyare koso. Aparo ni kuom gimwaseneno e ng'eny joma rowere ok ni gikia ging'eyo kendo ging'eyo mang'eny but gin gi tomoro ni gin jok kisasa yani gin joma Kenya nyawacho nango gi dho Kiingereza ok gidwar timo kaka joma chon ne timo. Giwacho ni gin generation masani koro gimbe gidwa ni gidag kaka gidwaro koro giwacho ni gin gibro dak kaka gidwaro en kata puonj mimiyo gi jogi nyamrerwa kata gimiyo gi migepe kata gimiyo gi school ok gidwa tiyo godo. Mane kind maneno ka en gima timore e ng'eny joma tindo kendo gitemo mondo gitim gikgi e yorgi mopogore gi gima kaka joma chon kata jonyuolwa ne timo gik moko. Information gin godo kendo dibed ni mano bende ema miyo un kaka jokanyo owinjo bed ni ubende koro uloko kaka uwuoyo gi rowere masani nikech ka gisewacho ni gin tiere ngima masani mago gik mane timore kinde machon. Dibed ni koro ochuno ni ubende nyaka koro ulok kaka uchwalo puonj ne rowere. Kendo ahinya aparo ni kata migepe mopogore sani kaka gitemo timo migepe gi opogore kaka chon nikech chon samoro ji ne beta piny tuwuoyo to ji bro winjo but sani joma tindo dwaro ni samoro kidwa wuoyo kodgi ikelo mpira ikelo thum mondo koro koka giwinj gimiwacho no. Samoro kata gidwaro mana chiemo kikelo ne gi chiemo to iyudo ka kendo gibiro winjo puonj muwacho no gidwaro gik machalo tugo sinema koro gikaelago kukelo ne rowere nyalo miyo gi ilo mar biro winjo niya jogi wacho nango kata ang'o miwacho kae. Un kaka jolonya nitiere gino mabende uwacho kata udendo ni triple threat gik moko adek mabende hinya ngima mar rowere mago yiemo hiu lando kute gi mag ayaki kachiel koda lwenje mago mag kit chwech. Gik moko adek gi gin okenge mage mabende oseketi mar tieko gi. Rokamana ahinya. King'iyo ni triple threat wan gi tuoche mag ayaki wan gi lwenje mag kit chwech kata mwadendo ni sexual and gender based violence to kendo wan gi yiemo mondo kata teen pregnancies. To king'iyo chakre ne wabedo gi corona mano higa 2020 ne uneno ka kendo
research nowacho ni ne wabedo gi atamalo mang'eny ahinya e issues mek triple threat go. To gima seneno katimore en ni nitie counties matemo mondo gikony wechegi ka gitemo kelo chenro mopogore opogore kaka samoro ginyalo loso sheria kata ginyalo loso gima luongo ni policies manyalo konyo rowere, chike mosidhi makonyo rowere kata konyo migawo mek sirikal mondo gilos chenro maler manyalo konyo rowere mondo gitiek triple threat. To king'iyo kata triple threat mar kit lwenje kit chwech, lwenje mek kit chwech yudo ka ng'enyne sani kane research mar United Nations mar AIDS 2021 yudo ka atamalo ne en 36. Mano mino ni ei ji 100, ji 36 giyudo kata gi experience sexual and gender based violence. To kineno kamano to ng'eny ji gin joma nitie age group mar 15 to 19 years. To magi age cohort ma pod waneno ka gin ng'eny gi pod wayudo gi e landruok mar tuo mar ayaki kendo ka gikeny kendo gin ema chok wayudo gi ka wawuoyo e yiemo mondo. Koro aparo ni gik moko adek gite gin gik madhi pamoja, gi interlink kabisa. To onego bedni wakonyo rowere kendo wakonyo gi e yo mobidhore. Achiel kuom yorego ma aneno ka onego bedni watimo en achiel, loso chike maler manigi chenro mobidhore makonyo joma tindo gi. To ka waseyudo chenro gi migepe mek siri Kotiko to wabong'iyo gima owinjo watim. Adwa mana duoki chien mondo koro wang'iyane kaluwore koda report manyoro. Gino ma bende omako dhok ni joma mine ema thothne, mano joma mine kanyakla kod nyithindo manyiri ema thothne nitiere koda kwan gi mamalo nigi kute mag ayaki. To king'iyo kwan mar joma chuo to ni piny miwuoro 5,000 to joma mine to kwan no ero hew mana 10,000 gi wiye. Ang'o momiyo pogruok ma kamae nitiere? Erokamano ahinya. Pogruok no nyalo bet ka olure gi gik moko ariyo. Achiel en kit chwech mar ng'ama miyo. King'iyo kit chwech mar ng'ama miyo, anya wacho gin yot mondo giyud tuo mar ayaki kalure gi chwech ma gintiere godo. To king'iyo kata ni mar ariyo ni kaka gin ng'ama miyo obedo, vulnerability mare ni malo moingo mar dichuo. King'iyo kata triple threat mwawacho gik moko ariyo ma hinyo joma mine gin achiel en yiemo mondo go. Tiyudo kata ka yiemo mondo gi ng'eny gi gin mana nyithindo manyiri marowere ema hinyore ahinya. To king'iyo gimiluongo ni lwenje mag kit chwech, joma hinyore ahinya kendo gin mana joma mine. Omiyo ng'eny numbers mwayudo king'iyo the landruok mar kite mag ayaki, iyudo ni mine ng'eny nikech gin vulnerable. Giyot mondo ng'ato kaw kata ka wang'iyo lwenje mag kit chwech, wang'iyo kaka ng'ato inyal mak gi thuon kata gima waluongo ni rape. Ng'ama miyo yot mondo otimne gima chalo kamano. Koro emomiyo wayudo ka ging'eny ahinya mondo giyud landruok mar kute mag ayaki moingo chuo. Mano ni karero kamana ahinya. Sawa bende aneno kadhi ka gima rumo. Wach ma bende adwaro ni bende ichaki mulnwa en wach ma tiyo koda yedhe ma mero ji ma bende lwenyo osebedo kendi e pacho ni mangima ka bende riwruok mar Nakada kedo koda wach ni tena achiel kuom gigo ma bende iwacho ni nyayo landruok mag kute mag ayaki. Bende utiyo koda riwruoge kaka Nakada mar geng'o tiyo gi yedhe ma mero ji kendo landruok mag kute mag ayaki? Erokamano ahinya. Wasebedo wan gi chenro mopogore opogore, programs matiyo kaka Naya Kenya mosebedo ka temo mondo wakony rowere mondo gibed ka gitiyo gi yedhe ailago. Koro gima oseyudore ni ng'eny joma tindo sani
gitiyo gi yedhogo ahinya. Kendo sani kata kidhie community kata informal settlements kata wach kata ni idhi Obunga kata idhi kamoro kata community Homa Bay kata Migori kata Siaya, iyudo kata chief konini sani wach kaka yedhe machando kaka nyasore gago mago sani wang'iyo godo, to ging'isi yedhe makiwinjo tiparo ni mago yedhe mineno anena samore e TV mokipar ni ng'ama rawera nyalo tiyo godo. To aparo ni jomatindo be sani nigi uwezo mar dhi ma giyud pesa gimoro matin, koro ginyalo konyore godo kata ginyalo tiyo godo mondo ginyiew yedhegi. Mondo koro gitiyo godo ka giendelea godo nikech sani be onge tich. Koro sama onge tich no, gimo parapare pache en yudo pesa matin moyudo no, odhi onyiew godo yath modwaro tiyo godo no, koseyudo to mano bas. Koro aparo ni wasebedo kwad gi chenro mopogore opogore, kwatiyo gi chiefs, kwatiyo gi jotendwa mae gweng', kwatiyo gi jodongo mantie gweng' gi jonyuol moko mondo watem mondo wakonygi ka wasumo paro kaka wanyalo konyo rowere gi mondo gibed joma dongo e yo makare. To kachiel gi nakada be migawo mar police bose konya ahinya e yorno. Kawuoyo kuom kaunti wa Kisumu kae, wasebedo gi projects mang'eny kata chenro mang'eny mwatiyo gi police mondo wakony mondo kaka rowere tiyo gi yedhe maricho kata yedhe mamero gigo mondo dok piny. Erokamano ahinya. Sani gintiere dala kendo giwinji gibet kod janyuolgi, jokanyo mopogore bende nitiere. Wane kodgi kimiyowa wachni mogik ahinya yore mabende koro wanyalo kedo gi wechegi. Erokamano ahinya. Kachako gi jonyuol, kwayo mondo jonyuol sani wantie holiday mabor ahinya. Jonyuol kaw sa ibed gi nyathini marawera midak godo no mondo iwuo kode, penje, sumuru paro kanyakla kaka familia mondo ung'e ni ang'o matimo nyathinani to ere kaka nyalo koje. Mar ariyo kendo anyalo kwayo ni migepe mopogore opogore meg sirikal gi mok mek sirikal gitik kamoro achiel kata gimwadendo gi dho ngere ni multisexual partnership. Gitiyo kamoro achiel ka wan gi migawo mar police, migawo mar education, migawo mar thieth, migawo mar nyithindo. Kutiyo kanyakla taparo ni wanyalo dhi mbele kendo wanyalo tiyo maber ahinya e konyo wach mar tieko landruok mar tuoche mek ayaki. To kata kamano ageno ni ka wadhi mbele gi weche gi twak aila gi to watim gi nyaka e oganda wa man piny. Giwawacho ni grassroots communities, joma ni dala mani piny. Kikwateka ni nikech ng'eny ji samoro ok gine TV kaka waneno ni samoro gionge kata pesa maginyalo nyiewo godo radio. To ere kaka wanyalo tiyo gi nyamrerwa. Wakony nyamrerwa mondo wadhi e piny e gwenge wa man piny mane dala mondo wawuo gi jonyuol, wawuo gi rowerni kendo wawuo gi jotendwa mek oganda. Erokamano ahinya Faith Abala mano kawuok e riwruok no mar Naya Kenya. Gino mabende owacho kanyero en ni mondo waketo kendo warewre e nyako lwedo kedo koda wechego. Aneno ka ng'ato bende wacho ni nyithindo masani oluoro moloyo kutego magayaki mano puonj mwinjo bedni iketo negi kendo iloko paro machalo koda mano ero. Mondi kawuok Homa Bay wacho ni imor kod nyamrero magwa kuom puonj mabende gichiwo ne rowere. Ka bende inyisa kendi ni iwacho maler ni puonjgi ochop ne nyithindo e gwenge duto mago mapacho ka. Erokamano ahinya Faith Abala kuom bedo kodwa kendo miyowa mano kanyero pachi kaluwore koda wach machalo koda mindie. Mano mabende wabedo godo e twak marwa makawuono mar mine wacho. Kik idhi mabor. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywa wote. Umetuema mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shamba la Wanyama.
New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusota. Hebu nishow your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1306. Shabiki.com kanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330. Wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli. Ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Piny owacho kotende kod riwruok moko mag piny owacho dhi nyime kod jiwo kenge mag kedo kod nyange mag nyiri e gwenge ma Kuria, mano motelo ne chendo matimo nyange ma bende geno e gwenge go dweni. Chendo ni bende biro e kinde no mar ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag kichwech e piny mangima. To kaka jojo malero noa, jogo ma bende hinyo ng'ado nyithindo ma nyiri ochugo yore manyien mag timo kamano koting'o nyaka pando nyirigo e piny libamba ma Tanzania. Nyange mar nyiri na chiel kuom lwenjego mag kit chwech ma piny owacho korwego mok mago mag piny owacho osebiro ka kedogo e pacho kae. Kata bed ni kwan nyiri ma itero nyange e pacho kae koro osedok piny kawuok e 38 e higa mar 1998 nyaka 15 e higa mar 2022 kaluwore kod lipotno mag Kenya Demographic Health Survey mar higa mar 2022 mokuom counties kaka kaunti no ma Migori pod nitie kwan nyiri mathoth ma itero nyange. The previous circumcision season, quite a number of young girls underwent the cut. Record the highest cases of FGM in the last FGM that took place last year. Chike wango kendo wan gi chike mabeyo ndi to koro utilization mar chike ma wantiere gi redo kata kaso kanda e wach mar chike ma wantiere go ni ema pani osedok piny matin. Lipod mawuok e migaono mathithi kaunti ma Migori yango ni 60% mag mine e gwego ma Kuria osetimnegi nyange. We've seen that at least more than 60% of the women folk around have undergone the cut. Moko kuom nyiri ma osetimnegi nyange osetimnegi ka gihero, kamoko bende koro osechun. Wazazi wetu pia wanachangia kwa sababu unakuta wakati mwingine watoto waka hapendi. Lakini sasa kikifika pale kwa wazazi, kuna ile wanalazimisha. Nyadendi mwamiyo nying kaka Robi Gati, masanjigni 20, en achiel kuom nyirigo ma osekalo e pala mar nyange. Kuna madhara. Kwa sababu kitu cha kwanza, wakati ambapo nilitairiwa, niliacha shule. Robi mabende ni mwofu, wachi ni ochune kod nyange, kao jaigni 12. Nilichukuliwa kutoka nyumbani, nikapelekwa kwenye wasichana wanatairiwa. Sasa wakati walinichukua walinipeleka pale. Sasa katika ile harakati ya kukataa, sasa kuna ile sasa wanakulazimishia kwa sababu umeshafika huko. Bang' nyithindo koseter nyango to koro inyiso gi ni gin mine. To kosenyisi ni miyo, ang'o kendo medhi paro wach mar keny. Koro omiyo wayudo ka nyithindo matindo mang'eny osechako donje keny ni mar osekon gi ni gin joma osebedo joma dongo. Piny owacho mok mago mag piny owacho ma oting'o network of adolescent and youth Africa kata Naya osebiro ka kedo kod nyange mag nyithindo go manyiri e kaunti ma Migori. Unapata kwa mfano kama chief ameshika mtu
amepeleka police station. Kuna kangaro koti katikati hapo. Unapata hata mtu ameachiriwa. Ama unapata mtu amefikishwa mahakamani, alafu ile faini amepigwa ni kidogo sana. Unapata hata wengine wamechangia, alafu mtu ametolewa, hasa wale wakeketaji. Jogo matimo nyange bende koro biro kod yori mathoth mar timo nyange apanda, kachiel kuomgi en timo nyange e sechego mag otieno. Wanaifanya usiku wa manane ambayo hakuna mtu anajua. Na hiyo ndio tunaomba tushirikiane na mashirika wengine, watu wajitokeze. Moko kuom nyithindo manyiri bende ing'ado go tong' kendo itero e piny mano ma Tanzania kamitimo nigi nyange. Especially when the police enforce the law and they become strict in Kenya, many parents opt to cross the border because being a porous border, they just cross and find the cutters on the other side. They perform the act and bring the girl who's already cut back to Kenya. Hivyo tuko na ushirikiano mzuri na wenzetu kutoka Tanzania kuhakikisha kwamba tunapigana vita dhidi ya dhahara ya mtoto msichana. Piny owacho rogo moko mago mag piny owacho pod dhi nyime kod kedo kod nyange nyiri ka gipuonjo oganda kaachiel kod kawo okang' mar chik ni jogo moyudi katimo nyange. Ni wasomo kodgi paro, wabet kodgi piny, wawuoyo, wambeko, to wapenjore ni ere yo ma wadwaro mondo watiek godo kido gi tim mar tero nyithindo nyango ma osebedo ka hinyo kata thiro dongruok mar nyithindwa e gwenge kae. We formed a task force to deal with these issues. In case of cross-border issues, now we're able to liaise with them. Higa mar 2022 kwan nyiri malo 40 ne okale pala mar nyange kabenda achije maromo 65 ne omake gwego ma Kuria, Kaiteno kod nyange mag nyiri. Nyiri malo 600 bende ne oresi. Ne igeno ni nyange no mar nyiri dhi rume higa mokalo kod singo mane oket kod piny owacho. Kata kamano ma ok ne chopo ka jogo mosebedo okang' manyien mar kedo kod nyange wachne gisiang kama nyauni obede kendo giketo okenge makare matieko nyange. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ywaruok nomuoche kar dak ma Obunga kaunti ma Kisumu kind kweth ariyo mane laro alap kama nyithindo hinyo tuge. Nyochuno mondo obila odonjre kendo thego kweth ariyogo. Joneno wacho ni jodak e alworano nomonjo oganda jo-Islam manochako gede alabno magiwacho ni nomigi kod tend nanga machon mondo giti godo kaka kar iko joge. Kaluwore gi oboke mane wachwe wang'wa, alabno ne en kar iko ringre jo-Islam e higni machon kapok sirkal nomiyogi kama chielo magisebedo ka gitiyo godo e iko ogandagi. Irito ni sirkand kaunti ma Kisumu okonye yango wuon lobno hie. Ne wachiew ka wabuok kawuono ka waneno jo-Islam ka gibiro giketo gate ka giwacho ni malopgi ni koro nyithiwa gi ok chak goch ka kendo. To king'iyo document mating'o kane ekas wacho ni 1.392 lesa wuon lobni en government of Republic of Kenya. Nomiyo lisi ma lobni nomi Municipal Council of Kisumu. En ni igni 18 something nokaw lobni mano wacho ni obro bet cemetery. To kane town dongo kata kane Obunga donjo to jo municipal nogolo jo Waislam ka momiyo alternative cemetery. Akwayo serikal mondo intervene gini mondo miwa kar gocho. Wawinjo ni ng'ama noyik ka last noyik higni ma ok wanyal kata paro, higni buora. Koro sani giduogo ni ma property gi kendo gidarowa ni ma land gi nyaka wawuog. So wapenjo gini to wawuok wadhi kanye. To gi insist ni nyaka wawuog ma plod gi manya gidhi omo document manyiso ni ma plod gi. So wan kaka community on behalf of Obunga FC captain to gi kaka jadak mobunga kuma wadhiye onge. Mochuna ni mondo wawuogi e landi mar mondo wabi wang'i kuma nyithindwa tuge. Nang'o matimore? Nikech pabno konyowa nyithindwa ok dhi e chokora. Sama onego bed ni gidhi e street kuchacha to gibiro entertain e pap ka.
Timba dhula mar Harambee Starlets timo orako margi mogik motelo ne tielo mar ariyo mar tugo e kindgi koda piny Botswana. Starlet notimo orako ka gintiere gi geno mar dhi yudo loch tok wuok amodhi mar gol 1-1 kod Botswana e tugo manotug tich adek e alap manyayo. Jotugo nyiso ikruok magi makare kod mijing'o mar dhi yudo loch kendo yudo thuolo mar tugo e tuke mag AFCON higa manyien. Tunafeel bado tunaweza kulingana na training tumetrain, na naweza sema mistake yenye tulifanya hiyo kidogo tumerekebisha. From the look of things we are ready to get good results in Botswana. Si mechi rahisi lakini si mechi ngumu. It is very much doable. The girls are ready. Tunatoa kwa akili yao the away aspect. Of course it's there, we are going to play away from home. But we are reminding them every time that kwa pitch it's them versus the players they're playing with. Philip Shihasi jaloch matuke mag NCBA Golf Series higani e giko tielo duto mag series no. Philip no wuok jaloch kod point moriwore koyombo jotuk golf marom 108 mane laro simbono e kidieny mar Wakeni. Luisa Gitao obedo jaloch koloyo gross 84. Jaloch no yudo mich ka jogo mantiere jotuga adek mabecho e kidieny mar jomachuo kod mine oyudo mich moktine siling 100,000. Tuke mag golf osedongore tok midhusi ma corona koywayo jotugo moktine 3,500. The series has become a very central hub for all golf enthusiasts and attracted players from various skills and backgrounds. So the surge in participation is a testament to the magnetic allure that NCBA bank sponsorship has contributed to the growth of now 16,000 golfers across the country, off from 9,000 pre-COVID. Tanzania kod Zanzibar owuok amodhi mar gol 1-1 e tugo masekafa motugo odiechieng' makawuono. Duoko makama miyo Tanzania thuolo mar donjo nus final kaka namba 2 tok pinyno ero mar Uganda. Bado ni saka tu. Wakawa tena wameingia hapa katika kipindi cha pili, akaweka kitu kizuri kabisa. Bakari Msemo dakika ya 50 akaiandikia Tanzania goli la kuongoza hapa. Kalia jinsi aliingia hapa kwa uzuri. Mwana Zanzibar kaletwa nzito ikajaja ndani. Shehani Hamisi dakika 73 akamwambia umepiga kelele sana, limewasikia. Saka ilikuwa nyingi kabisa. Arkim Zubairi akamega kisigino safi akaiwai Shehani Hamisi, ikatamatika ndani ya dakika 90. 0 aziko ni 1-1 Zanzibar 1 Tanzania 1. Gikanye mabende waloro godo chedo dindi mag weche manyien mag OIMORE kroiro kamana inya Ken Msafi iwacho ni ntiere gwenge go mag Yenga. Kadan Grado kantiere Dandora iwacho ni jambo mingi ineno makare kentiere Dandora. Pinyo wacho ya kadwaro daro ji to thoth ji osetho. Iwacho ni mano mpango mane uwinjo bedne gichako godo chonero kamana inya kuom ote mari. Eric Nyumba kantiere Kisumu ibende iwacho ni luo weche manyiena mago mag Ramogi TV. Ramogi lera nyamano asan kawuok Nyakach Paponditi. Tabu mar jusa kantiere Bar Olengo to kara KICC idwa usne nga to ang'o momiyo idwa use jo Kenya dwaro ng'eyo. Iwacho ni en nyange manade mosetimne nyiri woro jowadu mano David kowuok Nyarwenya. New matatu in Nairobi Brown Yaga erokamana ahinya. Kisumu tich tek ok nyamre rwate tiyo moko to kia tich gi sirikal olok pache kaka gitimo yiero ne nyamreche tich onge oginyal oteno ero okorumo konyisa kata ni en mano mar nga. Josh ka wuok Riat Kolwach Ramogi winjore maler kabisa erokamana ahinya. Min Kevin ka iwacho ni makelele iwuoro kaka weche timore mag nyangu mag nyithindo manyiri. Roni wacho ni MCA Nindara mawuok hol Kobonyo nyaka Yago chandowa gi pikipiki mondo koro okonyero kamanya Oduor Elias kantiere Marenga Beach Posho Mill. Ang'o momiyo joma vijana kata
ikwer ni tuo nitie to mano wachno mabende ok giyie. Mano lweny mabende pod imed manago kitemo duoka landok makute magayaki e kind rowere. Wang'o wegi kanyero agoero kamano maduo kabisa ne jogo eko duto te mabende onyayo chenro ni mano ka bende jawinjo mara kata janeno mara mabende kao thuolo mara bedo kodwa e odhiambo masane. Wagoero kamano ne jogo eko duto te mabende omiyo chenro ni obedo makare mano ka kochako gi director marwa Philip, wantiere koda Kevin, wantiere koda Benteke, wantiere koda Stella e kin jogo eko duto te mabende nitiere e tok tipo ni endie. Ilonga ni Jael Lieta, jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka. Bedgo tieno makare.